Twak obed pacho ka. Ka ok kamano George Juma, ka in Migori ka iwinja to thuolo en mari mondo ikel twak kowuok kuom jopiny ma Migori. George. Erokamano Millicent, awinji makare. Kaunti ma Migori wachiewo makare. Bende mana kaka wasewinjo kaka oganda e kaunti ma Kisumu osegolo duondgi. Kaunti ma Migori wantie kod oganda mar ng'iyo ni to gin pachgi en mane ka otende kod paro mar twak kind piny owacho kaachiel kod rawere mosebedo ka bende koro ng'anyo. Ka bende odiochieng' manyien wawinjo kata gavana ma Migori Ochiel Akonyi owacho ne en gombo mare en ni ber ka rawere bende koro chiwo thuolo mar twak mondo koro gitwak kod piny owacho mondo ginyis gigo ma gidwaro. Kowach ni ma achiel kuom ywago to ahinya e piny Kenya. Adwaro ni mondo koro atwak kod moko kuom rawere mar ng'eyo ni to kod mosebedo kadhi nyime ka gikwedo piny owacho kata bende koro piny owacho koro tayo chenro magi e pinyni. Adwaro ni mondo koro achak kod chuori machiegni ka e king'iyo kacha kichakonwa gi nyingi nitie paro mar dwaro ni mondo twak obedi e kind sirikal kaachiel kod rawere ma bende koro ng'anyo. In kaka rawera ma bende osebedo samoro ka ng'anyo ka sundo piny owacho, in gi paro mane? Omi twak thuolo koso watim wachom kanye? An gi nyinge iluonga ni Robert youth ma Migori ka. Anyalo wacho ni wan sirikal dwa twak gi youths mage. Nikech mokwongo Gen Zs gionge gi leader moro amora, gionge gi jatendgi, ok gi support, ok gibedo supported gi party moro amora. Wan wachung' ni wadwaro ratichwa kaka jo Kenya. Namba achiel, sirikal gik mwawacho ga mosebiyo wadhi ga e ng'anyo gin gik mantiere ma bende gise receive. Onego bed ni otimo gima iluongo ni implementation, onego bed ni o implement kata oketo gi e chik. Namba achiel ok wadwa gima iluongo ni corruption, mibadhi. Mano sirikal ong'eyo maber ni mibadhi ma sirikal masani ni otimo newa. Kendo kuo mag pes jopiny otimo newa sirikal chakre mar national government gi mag county. Ma gik ma youths ywago kabisa. Weche mag employment. Ka iyudo past regime kata mana government mokalo, youths ne nitie gi gima iluongo ni kazi mtaani. Youth funds ne nitiere kendo no circulate momiyo youths moko nobedo engaged. Sani ka ne sirikal ne odonjo, mago to nobedo rapture, nogol gi oko. Ma gik ma youths ywago, weche mag tije ma sirikal no promise gi. Kata mano oketnegi ni kwa yudo sirikal wadhi miyou ma gi ma gi ma. Ma gik modwa ni sirikal okete. Mar ariyo, sirikal owe donjore e weche other organs like parliament oti tijgi mar parliament. Court oti tijgi mar court. Judiciary onego mi time mondo oti tijgi. Executive oti tijgi mar executive. Ok ni sirikal president is overall. Mano is wrong. Mano gima ok wanyal yie kaka youths. Ma gik manyiso sirikal ni ka parliament o mess up with the interest of the people mane oorogi e parliament, it should dissolve. Se parliament onego gol oko mondo watim wadhi tim yiero. Kendo nwamor ka koro noketo committee kata mana odhi yiero commissioners mag IEBC. Bon wachak gima iluongo ni electoral processes manyien mag wajumbe mane ouso jo Kenya. Mano gima ok wanyal yie kendo wan kaka wan youths, we are not ready for dialogue. Gik mwawacho gin gik ma open ma sirikal bende ong'eyo. Seche midhi tim gi kata yiero kaka commission mag IEBC, udwa ni mondo los IEBC kaka osebedo ka bende udwaro. Ka be udhi dwaro e twak, tiwacho bende ne jotelo moko wach ni kata chik manyien kata 2010 ne en ji nobet piny mano owinjore manokelo ma. Ka nikelo parties mopogore opogore, ywaruok ne nitie ji nobedo kod twak. Ang'o miyo ok une ka twak ni koro nyalo konyo un? Loso IEBC wan kaka youths wadwaro gima iluongo ni transparency and accountability. Nyaka gibed joma ong'e gima timo. Twak nyalo bedo kwach IEBC oting'o gima iluongo ni mopogore opogore. Mano gima nyaka bed ma kata gin ging'e ni nyaka twak to bede sama iloso IEBC. Weche machalo weche mag corruption ok wanyal bedo godo gi twak. Sirikal ong'eyo maber ni sirikal ok onego bed nigi mibadhi. Weche mag ndiko tije, mano gima ok wanyal bedo e twak. En gima en mano promise owuon rais marwa moluor migosi William Ruto ni obiro miyo yudhe tije. Mago gima ok onego bed ni chak iketo e twak. Weche mag parliament gi judiciary ok wanyal bedo piny wachak wa discuss gik mako. Nikech ng'ato ng'ato ong'eyo ni onego play role ka en mijumbe, jopiny noore ni mondo odhi represent them. Ok onego bed ni obedo ni okawo pes jopiny kata ni gikawo pesa koka gi pass bills. Erokamano wakawo pach ng'a mogik e, mana mapiyo piyo king'iyo kacha cha chakna gi nyingi paro mar twak ineno nade kaka ja Kenya be ber kichiwo thuolo ne twak? An iluonga ni Saitoti Jabuya, ang'era gi nying mar Atoti Cardinal mar Migori. An kaka ja youth kata Gen Z ma piny odiyo matek saidi, ang'eyo maber ni kata mana ot kama nitie an mokwongo asiro twak. Gimomiyo asiro twak en ni kata mana ot kama min ot nitiere gi wuon pargi, ka twak ok nyal bedo e ma noweya. Sani nitiere lokruoge ma wadwaro mondo mi this government mondo implement. Like wadwa ni mondo mi CSS moko nitiere maninda ninde tich mondo mi odhi dala. Mondo mi jogi dhi dala en ni nyaka ji bed piny mawacho ni omera ng'ane in tich notami, in tich notami, in tich notami, go home wadhi replace gi ng'ama chielo. Koro an kaka japiny ma Migori ka, kopo ni ne waywak kendo ne wadhi e ndara to sirikal owinjo ni ywakwa odonjo negi ma ginyalo timo lokruok achiel ariyo adek, Nyaka gibed piny mondo mi ging'i ni to achiel ariyo adek mane wadwaro gi ere kaka nyalo bedo implemented oidho ni mondo mi duok ngimano piny en ni nyaka ng'i ni pesa moko mane wawuotho go aoyaye an kaka ker kata kaka office of the chief of prime minister, something of that kind, aina moko momi Mudavadi gini ka onego bed ni mage ming'iyo wacho ni pes madhi offices gi ne waywak ni mondo mi ogol pes gi. Kosegol gi to watero gi kanye? Watero gi e barabara koso watero gi education mambemore gi siandane sani ni, koso watero gi e health ma ji ng'anyo ni kiny ka kiny? Koro gimoro amora nyaka timre kaluwore gi twak. Okay, wan kaka Gen Zs wawacho ni we don't have our leaders. Seche ma wawacho ni waonge leaders wagi, twak be ok wadwar. Wadwar ang'o? That is the main question I have for myself. Kaka wan Gen Zs ok wadwar twak because we don't have our leaders, then what do we want? Yes. Erokamano, awinji makare. Erokamano kuom rawere kaunti Migori. Kaunti Migori bende moko kuom gi wacho ni ok gidwa twak, komachielo moko bende twak ema koro nyalo chiwo thuolo makare mar tieko midhiero ma bende nyaka sani koro okwako piny Kenya. Ka bende koro irito ni to be rawere gi bende gibiro chiwo thuolo mar twak mar tieko midhiero bende nyaka sani osebedo ka giywago to ahinya e piny Kenya.